from Gajongar waki ni machine chendo ni maratil entari payo koda uchiel dwe no marach adek igamarga na rio prario kode kwa iko ni mathudi ya mwaka uono tomokongo wangie thuond weche. Yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata, whichever level you are in the society, whichever status. Usiogope hii vitisho ya bwana Kombe, hiyo yanabweka tu. Kweth marazimio la umoja One Kenya Alliance igeno ni kiny biro rakore go bila kagiramo ni ng'anyo nyaka dhi mbele kato bilo tamore ni ogibiye ng'anyo e pachoka. So leo asubuhi wameweza kupata mbili. Ringreji ariyo maino bila kod jariembi mane onime dho wath ma Mugabu Nyatike koro yudi kamenyo mar ringre achiel ma odong' dhi mbele. We demand that the two call for an immediate truce. If they are fighting, it is the people who are suffering. Koro iko Governor Masia James Orengo kod jalupne William Oduol mondo mi obed piny gi tiek dondruok ma osekwa Kotend County Masiaya. Wankanyo gi Winnie Adoyo malok na weche ginya kora mga juang machigne chendo ni nyinga Lydia Ukeo inya tudri kod wa ila marot machuo kario hadika uchanono kabinde wantere mbui Ramogi TV kanyo Facebook live YouTube gi Twitter nyiswa pati kotenda gi magi mwa ikoni odhiambo makauno machigne ogae marobila Jafeth Kome ogolo CM ne kweth marazimio mara machano bago ng'anyo chieng' wuok tich makiny kao lero ni onge ng'anyo mora maoyango manabiro timore pachoka kiny Omiolero ni giserito harita akara giserito harita kue malongo mondo ma miobila biora kore kod jok mabiro temo ng'anyo e dier boma. Ukoni Uganda kik bed gi luoro kendo dhi e tije gi kaka pile. Walter Nyambaga miyo waler. Ka oloso kod ute mag fambo kinyi makawuono, ogai marobila Jafeth Kohome oloso gi chir kendo golo siem mager pino ni onge ng'anyo mabiro timore pachoka chieng' wuok tich kako chan kod Azimio. Kohome okoni onge barua mose yudo kowuok kuom jodito mag Azimio la umoja. Hilo nataka kukuambia saa huu, yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata, whichever level you are in the society, whichever status. Niko na Land Cruiser za kutosha kutupa wewe nyuma ya Land Cruiser. Kesho siweki mtu kwa Prado, yote nita arrest. Whoever you are, ni kurusha wewe kwa Land Cruiser nyuma, uende jela, ufungwe milele. Kohome okoni jotelo masiero were yor ng'anyo kendo ketho mwandu nyaka kaune gi okang' mar chik kendo kata mana jorit magi bende nyaka koro gol mondo chwal kama chielo. Sasa ni mbunge, unabeba mawe upige polisi sivyo, halafu huyo polisi yakae nyuma yako tena kupatia security. So tu angwana kama wewe ni mheshimiwa IG atakupatia security. All those who have been involved in throwing stones at the police have withdrawn the security. Kohome okoni kweth mag Azimio madwaro ni mondo yaw sava otimano kolure kod chik mopogore kod ketho mwandu mag jopiny. Lakini mambo ya kutishatisha wengine tuache. If you have issues with me as a person, confront me, not young toddlers. Yo sava unasema ikafunguliwa, enda fungua, sijui iko wapi mimi. Kwa nini unataka umeuliza? Nasikia wanauliza waruhusiwe kila street ya Nairobi. Wendo wakitembea wakiuliza sava. Koinange Street, Moi Avenue, Juja Road. Jameni, kwani usava anakaa kila pahali kwa jiji na Nairobi? Kohome ji Uganda mondo ya utije gi kaka pile kendo kik gibed kod kibaji kata luoro ni marobila biro rito mwandu margi dier boma. Tumesikia wengine wanasema sijui hata kesho wataleta vurugu jiji na Nairobi. Hakuna jambo kama hilo litafanyika. Tuko tayari kama kikosi cha polisi kuhakikisha kuna utulivu kwa nchi nzima, na kwanza jiji letu la Nairobi.
Manaka odong seche to ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bro chakore chieng' tich mana kaka ne gichano. Ywaruok ma ka kod kacha chalo kagima bro dhi nene kind obila kanyakla kod kweth mag Azimio ma biro kaluwore kod wach mogolo kod ogai mar obila Japhet Koome ne ok oseyango ng'anyo moro amora bro timore pacho ka. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kwa boma Nairobi wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama johale boma ma Kisumu pod nigi kiawa kaluwore gi ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja chano bago chieng' wuok tich. Mabiro kata obedo ni jotend boma ma Kisumu kaachiel gi josiasa no temo jiwo gi ni ng'anyo ma kamano biro bedo mar kwe. James Okoth miyo ler mathoth. Kane giloso kod Ramogi TV e boma ma Kisumu, johalago wacho ni pod gin kod buok kod kiawa kata ka ng'anyo ma ochani biro timore e boma no biro bedo mar kwe kaka ne osingi gi jodito kod josiasa ma boma ni. Demonstrations manotimore last week no kwa yawo biashara nikech ne waluor ni gik moko biro kethore to nitie joma nyalo donjo be makwal gik moko. Koro ne kwa yepo kata ma kiny timore kiny ni be waluor yepo. Ne wayepo as usual but no bawag tiagas no chuno mondo wadog e ot. Koro ng'anyo makiny ni ok wang'e ni nya bedo nade. To nikech abala wango wacho ni mondo kiny wantie kod protection moromo but pod wantie gi luoro nikech kalore gi last time no nyiswa but police no riembowa ok ne watiyo. Wanyalo vumilia sani lakini mbele wange ni wabedo gimoro maber kech serikal ofwenyowa sani sana. Dhano nigi kech. Koro okwanyal risk biashachwa ne wayawo to jomoko to ni barabara. Koro afadhali walor. E ng'anyo mane otimre e juma mokalo, johala mathoth e bomani ma Kisumu ne ochuno mondo olor kuondegi mag tich bang' jong'anyo chako rakore kod obila. Kuonde ohala moko bende jong'anyo moko ne odonjie ma oketho gik mane oweyo lal mathoth. Timbe mane okwer gi okang' mager kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o. Ng'anyo makamano bende yande okelo rochruok mar somo e boma ma Kisumu. Gino ma jolony wacho ni kidek timore kendo wuok tich ka jonyuol pod nigi buok kod kiawa. Nyithindo manie town dhi hinyre kabisa. Already last week noseneno gimo timre to ka dhi medre next week gi kako dhi bedo every Monday gi Thursday to nyithindo manie town dhi hinyre. Koro wan kaka jopuonj gi jonyuol wakwayo ni mondo dialogue bedie mondo wabed gi solution e education system. Chieng' Ngeso, jotend boma ma Kisumu kaachiel kod josiasa ne otimo romo mar kelo kanyakla ji matimo ohala mar bedo kod winjruok makare e wi ng'anyo mawuok tich kod tich ang'wen. The government that is in Kisumu County is an ODM government. So when our party leader speaks, we have no otherwise but to heed his call to demonstrate. We'll demonstrate on that day, but it will be peaceful. Police, ni political leaders want to demonstration. Ne urunu keto gimulo ni marshals ma defend ko neno je kuomoro moro yu ngata miwinjo ka wacho ni wadwa dhi keto gir ng'ane kel ka police mondo dhi odak oriaga. Kata kamano oganda ma Kisumu bende okwa mondo obeda kicha ne jomahundu e kinde ng'anyogo kendo chwalo lipot ka obila mondo okawnegi chik. Kiawa koro okwako johera mag jo Azimio kakoro obila okumo ng'anyo makamago kaka yande ochiki ni chieng' wuok tich kod tich ang'wen. Kata kamano imedo siayo tim maundu e kinde mag ng'anyo ka ikwayo oganda mondo orit mwandugi giwegi. James Okoth, Ramogi TV. Kama chelo nyakora mgaji wa ng'anyola joka Jaramogi koni ok gimor gi weche ma jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua osebedo kapuse wi jatend riwruog Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Kano loso gi Ramogi TV ya lap mande kema Moi Mombasa Seneta Masia Oburu Oginga koni wechego gin mago matemo buogo ngima Raila Odinga omiyo ka gimoro marach ojuke to gibiro keto wachne wigi. Oburu koni lweny mar Raila goyo sani yor bago ng'anyo en mano matemore so ganda jo Kenya mokoni noro chatech gi tok yiero. Gino mokoni omiyo ganda jo Kenya mathoth sani kalo ngima matek mokalo.
ok wamor gi gima jatelo mar piny William Ruto wacho kuom Raila ni en owuon oikre kendo oyawo bade malach nodwa gore gi Raila. To kaka dogore gi Raila, to Raila to en raia kaka wan waduto. Ma Raila onge gi bunde, Raila onge gi tong', Raila onge gi kidi. Raila en owuoka kaka jatelo mar Azimio kokwayo ni jopiny ni mondo sirikal otimnigi gik mane sirikal osingo ni dwa timoni. To moloyo hinyruok ma jo Kenya sinyre mar ngima ma odhi malo kendo ni matek ta kaka jopiny timre otamogi. Ma iri gima duong' ma Raila kwa. Raila wuon onge gi wach gi Ruto kaka Ruto. Magi omiyo Ruto nyalo bukore en owuon nowacho ni kure dendgi del gi del. Ni koro oikre ni gidwa gore gi Raila. Odwa gore gi Raila en contest mar ngum kose en contest mar ginene. Mar gwe mpira kose en contest mar ginene. Marango amen. Kapod wang'iyo mago motenre kod ng'anyo nyakora Mgajwang' moko kuom josiasa masiro lwedo jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Homa Bay kwa ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga mondo chung wach mar ng'anyo kagi wacho ni ng'anyo biro mana kelo kethruok mag mwandu kod lal mar ngima. Josiasa go kama oting'o jaod bura machon Marangwe Martin Ogindo jakom Lake Victoria South Waterworks Development Agency odoyo wede okone ng'anyo miyo chuny mar Kenya biro medoro chore miyo Odinga onego bol piny wach mar ng'anyo ma osechanogo. Negiloso gi jofwamb weche e gweng' Manyahera e kar chung od bura ma Kasipul kama ne gikone oganda onagi mondo kik yie dhi ndara kagi ng'anyo kagi jiwo gi mondo gisilwa jatend piny Kenya William Ruto mondo midongruok odhi makare e counties makaluo. Wan kaka onagi wach mar maandamano yo madhiye maandamano opogore gi yo madhiye maendeleo. Nyaka koro wang'ad bura ni maandamano koso maendeleo. Nikech nyocha nochikwa ne wadhi State House to wuodhno bare. Koro sani ka kiny wawuok wadhi maandamano to wawuotho kwadhi kanye. Nikech maandamano mwasetimo waneno kosekelonwa lal e piny luo ka maloka mora mora. Nenore ni maandamano dong' ne joluo kendgi. Maandamano mar joluo kendgi onge gima nyalo loso e Kenya ka. Omiyo wakwa joluo owere gi weche mag maandamano oriwre gi jo Kenya e gero Kenya manyien. Kawuono koro wapuonjo nyithindwa ni gimoro amora ma ok iyiego idhi e ng'anyo. Wasechopo e piny luo ka kata kama ka nyithindo reme sikul to jonyuol oting'o boke gidhi ng'anyo e sikul ni mondo giriemb japuonj. Magi gin gik maricho ma wapuonjo nyithindwa. Ok wanyal bedo ni ka oro nitie piny to wang'anyo ne sirikal to Nyasaye makelo koth. Kata Nyasaye owuon be nowacho ni adwa ni uti ndalo 6 to chieng' achiel kende ma ulama. Mar Raila Odinga ni to ka ndalo 2 ni meke mong'anyogo e kor piny. Adwa ni mondo akweru ni ng'anyo onge gima biro kelo noga. Kamachielo nyakora Mgajwang' ka moko kuom jotele county ma Siaya kod jodongo kwayo governor ma Siaya James Orengo kod jalupne mondo miolos kindgi kaluwore gi pogruok e paro masani neno. Magi wacho ni nyalo kelo ng'ikruok e chopo singo mag dongruok. Jotelogo nomiyo ganda e county no. En ote manochiw gi moko kuom jotelo e county ma Siaya kama oting'o mane en governor ma county no Cornel Rasanga, jaod bura ma Ogenya David Ochieng kod jodongo maya Lego ma Ugwe manokwayo twak mapiyo e kind jotelogo. We hate to see divisions and violence among the people of Alego who voted for both Oduol and Atandi. We demand that the two call for an immediate truce, and if there is anything that needs to be resolved, proper mechanism be resorted to. Our two sons and must stop washing their dirty linen in public. Jotelogo ne uwe kati mohala mahawinga man machiegni gi kar jot ma jalup governor ma Siaya William Oduol kotelne gi jakom margi Stephen Okumu kama ne gilieko ni kata jorit mag Oduol osemaye gi tend county no kakoro gidwaro mondo duok jorit go ne jatelo no. Matters relating to security cannot be treated lightly. Return Oduol's security unconditionally, immediately and without further delay. Otherwise, we will take this to mean there is a deliberate attempt on his life. Bendegi wacho ni pogruok manenore kind jotelogo en mago mag tich kendo ok owinjo kel e mbele oganda. It is bad enough that contrary to the law customs,
The disagreements have played out in public burials. Worse still is the fact that our youthful member of parliament has allowed himself to be manipulated by the office of the governor to take sides in a dispute that was largely an administrative matter between Governor Orengo and Dr. Oduor. Jotelo go oseo moko kuom weche mosebedo kaliekore ni jotelo moko pango thicho ko jalup governor no ya PC. What Oduor complained about was that he was being given the duties that he could do. Instead, they were giving him newspapers to read. Could that really warrant a person from Yimbo, which of course is a part of SEA, going all the way, or going out of his way to tell us that Oduor needs impeachment from the parliament? On a serious note. So when we read that, we are seeing the mischief. We are seeing there is no agenda to undermine Oduor out of nothing simply because he's Oduor. Jod bura ma Ugenya David Ochieng wacho ni jodak Masia ni kod dwaro maneno ni dongruok otimore county no ka ok gideo pogruok manikin jotelo go. Ningependa kuuliza Bwana Orengo na Bwana Oduor kwamba hizi hatoki malumbano. We don't want to know who has stolen what or who has done what. What we want as a county is service delivery. Sawa sawa. Governor na deputy wake wapigane penye atuko, wakitoka wanatoka na madawa za hospitali, wanatoka na mbegu na mbolea, wanatoka na mambo ya pesa ya ECD, sio mambo ya kelele kila siku. Governor Machon Masia Konera Sanga wacho ni oyekelo kanyakla jotelo go mondo migiti kanyakla wirani gin jotelo mano Gande County Masia oyiero gi kwan mamalo marombulu kendo ok ginyal yie gi magisebedo ka gineno no dhi mbele. I've been hearing of the wrangles in the press, and as I had promised earlier, I need to sit them down to let them know that if they are fighting, it is the people who are suffering. So the sooner they solve their problems, the better. Kwa dhimbele nyakura mgajiwango gae marazimio la umoja wan Kenya Alliance Raila Amolo Odinga wacho ni ng'anyo margi biro dhi nyime maonge leo. Raila kone ogae marobila Jafeth Kome ni kweth marazimio osechiwo milome mar ng'anyo no kendo gibiro luwo chik e kinde mag ng'anyo. Odinga ne lose kinde mano yore alam e kanisa mar Jesus Teaching Ministry kod Penwell e county ma Nairobi. Kinde mano yore nyasi malame kuonde lamogo. Jatend kweth marazimio la umoja wan Kenya Alliance okwedo buok ma ogai marobila mapachuka Jafeth Kome bogo kweth no ewi ng'anyo mochan bagi chieng' wuok tich. Vile mshambiwa hapa, sisi tumepeana notisi kwa polisi kulingana na sheria. Bwana Kome, koma kabisa kesho, usilete fujo. Kome wewe koma. Unasema ati utaweza kushika kila mtu, mimi niko tayari. Nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Kome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe. Raila noten gijaten na Kenya Martha Karua, jaten DAP Eugene Wamalwa, jaten Roots Party Jojo Jakoya, Jod Bura Kamotingo Jod Bura Masuna East Peter Masara kod Babu Owino mar Embakasi East duto mano singo sundujo Kenya mondo wugoko odwara tichgi. Koro nyaka wabugu bang'e mokwongo kako oganda. Ok inya dhi e lweny ka in kendi. Koro oganda magi nyaka bugi, koro oganda moko timre nade donje. To mandamano adira mar Nyasaye ni en mar Kenya mangima. Giwacho ni wandgi giloro, kech ushuru koro ni malo, to jo China be koro biro timo nyaka ohala ma japiny matin emonego tim. Negotiation no dhi bedo negotiation ni duoko mogo piny, stima iduoko piny, kwa cost of living dok piny. Mar ariyo negotiation e wach IBC. IBC sani kwawe ni mondo jogo oyier ng'ani dhi yiero IBC commissioners abiriyo ng'ata achiel. Jotelo go weche mosebed kiwacho gi jatend piny Kenya William Ruto kobogo jo ng'anyo mag Azimio wirani chik mapachuka oyienegi bago ng'anyo makamago. Na kesho asubuhi na mapema tokelezea tuende kazi ya kutetea haki zetu. Katiba yetu imetupatia haki ya kuandamana. Na kuandamana is a way of expressing ourselves, expressing displeasure. Lakini kila mtu kesho atoke. Wengine tumekufa kimwili, roho iko, the spirit does not die. Bende ne giromo gi jo ohala manyama Kima County ma Nairobi mana osiro ng'anyo mar Azimio la umoja wan Kenya Alliance kage yuago pek mar ngima.
Mabire seche ma ogai mar obila Jafeth Kome oramo ni ng'anyo mochan baguok tich gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance en tok chik ka koro singo ni obila biro rakore gi jogo moyudi e ng'anyono. Ramogi ajong mano kanyo en jaod bura ma Suna West Peter Masara to Suna East kakwa wachno. Kwa mbele wairo ni jaod bura ma otendre kod kweth mar siasa mar Kenya Kwanza koro wacho ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta makonyo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod omenda mar bago ng'anye pachoka. Kane gilose kanisa moro bo Mathika kaunti ma Kiambu, jaod bura go nokwero Kenyatta ni obed kaka jotend piny machon manosedhi yweyo mar miyo nafas serikal mantiere apis mondo mi otine jopiny. Jaod bura go mane oyuore alam mar goero kamano ne yiero mar Moses Kuria kaka jatend migao kata kamano no medo ni ng'anyo go ok bi mono serikal mar William Ruto chopo singo manoketo ne oganda jo Kenya. Unajua nyinyi ni Wakikuyu na mko na pesa na mlikuwa na power kubwa sana. You are powerful. Mlikuwa mmesimamia Kenya. Mimi sisemi ni nani. Please stop financing baba. Ndio William Ruto aweze na serikali yake iweze kufanya kazi ambao tumesema tutafanya kwa wakati huu. Mimi nauliza Uhuru. Na waliomwona ng'amuri. Kwa hii maandamano ako wapi? Atuambie kama ana support maandamano. Tumemsikia akisema Raila bado ni mkubwa yake na ndio president wake. Na kwa sababu mambo ya maandamano iko na Raila, Uhuru, are you with Raila in maandamano? Mwenye kutoa hii pesa sisi tunamjua. Na mimi niwaambie ndugu yangu kutoka nyumbani anaitwa Uhuru Kenyatta. Nikwambie hata Moi ambaye tulikuwa ametupiga sisi wa Kikuyu. Wakati Kibaki alichukua serikali, Moi hakuchukua Kibaki. Alienda zake Kabarak akamwachia Kibaki. Kibaki naye mzee wetu marehemu tulibaki tunamwenzi sana. Hakumsumbua Uhuru Kenyatta hata siku moja. Hata siku moja hamkusikia Kibaki amesema ngoe. Sasa kwa nini Uhuru anasumbua Ruto? Jameni. Si upumzike ukae pale nyumbani bwana. Kwa weregi mago mag siasa nyakoro mgajuang wadhi nyake namlulwe kama ringreji ariyo mautingo bila kod jariembiye manowito ngimagi namlulwe the wath mar Mugabo banka iye manegedho nonimo sayudi kakoro podi manyo ringre obila chiel. Jatend bila kaunti ya Migori Mark Wanjala nowacho ni ringre obila noyud kod jolupo kinyi makawuono ka ringre jariembiye noyud kod kwethno mar Kenya Coast Guard ma osebedo katimo menyo nyaka ne masira ni timbre otieno tich ang'wen juma mokalo. Wanjala nowacho ni menyo chung nyako odiochieng' makiny nikech rach mar kor lwasi ka bende kiny ne gidhi nyime manyo ringre achiel mapok oyudi. Apisas ni norado kod tho e kinde mane gitimo kachero e namlolwe. Ne gintiere kod mamoko abich ma oting'o apisa mag duolno mar Kenya Revenue Authority manoresi e masirano. Kacherono ne en mano mar kedo kod mwandu ma ok opuodhi ma iluwo go nam. Boat ambaye ni capsize kwa bahari juzi huko Meru Bay, Makabo Beach. So leo asubuhi wameweza kupata miili mbili, moja ilipatikana 6:30 na wale wavuvi walikuwa wanaenda kuvua samaki. Hii mwili nyingine ya coxswain ikapatikana na divers wale walikuwa wametoka Mombasa kuja kutafuta hii mwili. So bado mwili moja haijapatikana na kulingana na weather wamesuspend mpaka kesho tena. Kaunti ma Benya kono mgajuang tend kadu thieth maduong' ma Homa Bay ogolo ywak ewi pek magneno e kar kano ringre joma otho osiptandno masani opong' kaluwore gi ringre madromo 11 ma osebudhe kar kano ringreno ma bende pok oyang weggi. Ringrego ma osetieko mawingo dweche 3 e kar kano ringre joma otho notergi obila bang' kano okwanygi e kuonde mopogore opogore e kauntino. Kaluwore gi tend kar thiethno, ringrego ma oting'o nyithindo 3, ringre joma mine 6 kod chwo 2
na otergi obila kama okono kwany kaunegi eyo magalagala to mamoko no kwanye pi to nyaka sani pokwegi oyangoge. Ringrego sani omialora mar kar kano ringreno golo suya marach kendo semono yore mag kano ringre kanyo obedo gi pek. Kagichiwo notice mar jumbe ariyo mondo miyo wegi odhi okawgi makawgi to gidhi kod doho migi chik madhiko gi e bur ma kanyakla. Rodi pod ntiere Homa Bay bende wantie gi ng'at achiel, then they were sub county wantiere gi ng'at achiel. Kelo gi kanyakla mar dhano 11 mwadwa ni mondo wadispose. Gin ji mosetieko moloyo dweche 3 ka gintiere mbuchari wa kae. Koro wayudo ka storage margi koro bedo matek. Emomiyo wadwa ni mondo wagolgi mondo giwe mbuchari odong' thuolo. The legal provision nwachako process gi the Public Health Department manotimo report kendo report oterne OCS ma Homa Bay mondo miyo odhi ondiknwa report madhi e court mondo wayud court approval. Body kantie ka to decompose kata koro giketho alwora mar king'iyo bathe kata ineno ka nitiere joma ogedo machiegni kuondegi. Koro dung' mar bodies njao joma ni machiegni ka. Kwa Homa Bay hateri nyaka Kisii kama jodak mabobasi e kaunti ma Kisii odong' kod buok bang' wuodgi mane giiko ka giparo ni otho kendo kara jaode yango ringreno ni mar chuore dwe achiel mokalo yudi ka ngima e boma ma Nairobi. Jogweng' koni wachno wegi tich matek mar golo oke bur jal mane giiko kendo loso dala kaluwore kod chike oganda jo Kisii kaka Chris Pinotino leronwa koya e kaunti no ma Kisii. Egweng manyabo terere ei Nyamache County ma Kisii. Jogweng dhogi omoko bang' wuodgi mane wacho wuok ni otho magichwegi iko yudore ka ngima e boma ma Nairobi. Meshak Nyambane Ondabu mane riembo bodaboda okoni ne omake ma otweye e od ang'ech kuom ndalo 40 kendo ni jal mane anyuonde oiko oken. Mmoja akakuja akasema huyu ni Mwisaka. Na huyu mmoja ndiye akatuambia kama mtu anakufa anaosa namna hii, sasa kama anaosa namna hiyo tutamjua kabisa. Lakini sasa angalia akamfangusa namna hiyo, tukamwangalia kwa meno tukasema ni yeye. Familia ya Marundabu koni negitiyo kod omenda mathoth e iko jal mane giparo ni wuodgi no koting'o rwako welo mane ochopo mondo oku kodgi. Hata sisi tulihusunika sana, tulienda msafara. Hata mimi nilinyesewa kutoka Keroka tukiwa na huyu mwili, tukaleta mwili tuweka kwa nyumba. Ingawa hatukuona mwili ilikuwa imeharibika, hata tulisangaa. Hadi mchango tulifanya kila kitu. Tunaomba tu wasamaria mema watoe msaada kwa hii familia ili waone vile watagharamia hadi nyumba. Sasa unajua nyumba kwa mila lazima ibomolewe. Pek makoro gingo en manyo omenda mar golo ringre jal mane giikono e bur kod puodho dalano kalure kod chike oganda jo Abagusi. Mwili kitoka tunalete kondoo ile ndume yusi tuchinje, tumwage tamu, tumwage ile nini tunaita rituli kwa Kisii, ile tumbo kubwa tuweke ndani na ile kichwa ya hapa juu tuweke ndani ndio tufunike. Sanduki ya kibaki hapa ni kuchoma. OCPD Manyamache Kipkulei Kipkemoi oyango wachno ka olero ni girito wach mawuok kuom obila ma Nairobi mondo gigol ringre mane familia no oiko. Ramogi ne omanyo jalno mawachore ni ne oiki Kisii e kar dak ma South B. En bende piny ochame. Ondabu koni wachno ne omako dhoge kane owinjo ni familia mare ne oiko ng'ato ni en e kinde mane orwake e od ang'ech buore Nairobi. Tulipatana na customer nikampeleka town, tukapatana na askari wa City Council, wakanishika wakanipeleka kotini, wakati wakanitosa faini ya 5,000 ambayo nilikosa, nikapelekwa Nairobi West Prison ambayo nilitolewa, nikapiwa transfer Ruiru Prison. Kutoka pale hakuna mtu, nilimpigia simu nyumbani. Kurudi ndio ilikuwa siku ya chana, ndio nilikuwa nimemaliza kifungo yangu. Walikuwa nimenipeleka ndani
wali siku 40. Kurudi ndio nikaambiwa kuna mtu ambaye ameshikwa huko nyumbani ambaye ilisemekana ni mimi. Kutoka hapo ndio nilishangaa, nikashindwa nitasema nini. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kora mugajong ndaka para kora birio bang sa chelo midhiambo chendo endatile ro kamano kuom medo kete mana kera Ramogi odhiambo makawuono arwa kikachani biwago kodi mbaka nyiso pachi kotendo gi mago mwa ikoni odhiambo ne anano kanyo ka Beldino Richo wacho ni ntiere kodwa e chenro kendo neno wayo makare kati Tabil Juma kantiere kindo wacho ni omor ahinya gi weche gen kanyo gi Bernardo Bis agiduto ikete mana ka e chenro ni Maratil kanano kanyo ka bende Richard to wacho kanyo ni en oyiye gi wechego mag ng'anyo karo Chief Abiola wacho ni en janyango makogelo to wacho kanyo ni en orito mana kiny donji apaya ochak wechego mag ng'anyo. Kome owek wacho ni onge ng'anye pachuka odwaro ni mondo ji otim nang'o. Mano John Krigler kantiera wendo sub county Migori County wacho ni okoyie gi upach Kome. Kevin Odhiambo kawuok Katiengere County ma Kisumu to wacho kanyo ni Kome owekelo tension e Kenya. Jo Kenya nigi ratiro mar ng'anyo ka gik moko ok dhinegi maber. Kaneno kanyo Kombura okumu wuod Rodi Kopany to penjo ni sava yaw gi pesa di mondo mi ogol mondo koko yio yaw negi sava. Neno ka bende Brandon kawuok Kisumu to wacho ni Kome oro polise ng'anyo to North Rift to jokuoge nege oganda. Kaito binaneno ka Adano Biero mano kantiere Minyenya School wacho ni jatend piny Kenya osewacho ne jo Kenya jo Kenya wach manie chunye to koro jo Kenya nam koro mondo mi obed mos mondo jogo bende mamoko oriwre weche mag dongruok mondo mi piny Kenya odhi mbele. Mano pache Nyakura Mgajwa ng'anyisi kacha ni bende wantiere kanyo Facebook live kaeto bende wantiere YouTube gi Twitter duto wakawe pachi Nyakura Mgajwa Peter Oyira ni kanyo wacho ni gik makatiba wacho opogore gik makome wacho miyo Kome nyako rit mana chike kod katiba mathurka. Rosi Nyateng bende ni kanyo wacho kanyo ni en bende Kome okomor gi wach ne oduoknwa nengo chiemo piny obed kong'e ni onge gima siko rumo kitam. Nyakura Mgajwa wayo matin kwa duogo wantiere kod mathoth chendo ni Maratil medkete mana kera Ramogi TV. Mamiyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok mag gi makare pile ka pile. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain okumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kike baji goi bang masira yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende *487*4# mondo mi yud bima boda. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com.
Machiegni kendo nyakoro mgajuang chendo ni maratilo adhi mbele gimi weche go manyien. Oganda mathoth kalo matek yor onge mar chiemo e kaunti ma Marsabit makoro koth onyuolo negi oula mamomore makelo lal. Koth oseketho nderni kod kuonde jot ma kamaromo udi 500 osekethore kendo koro ngima medo ridore. Walter Nyambaga miyo waler. Dweche bura mar oro kod ngaji mane orocho ngima e gwenge mag nyandwat mar Kenya. Jodak e kaunti ma Mandera koro ngoro wang'gi ne midhiero machielo ne koth man kod oula mabubni malich. En koth moseng'ado nderni kod udi maromo 500 moseywer kod oula no eka koro oganda odong' nyalija. Watu hawawezi kutembea nje, hawatoki hapa. Shule zimevunjika. Dispensary maji imeharibu. Mifugo haiwezi kutoka nje, ile kidogo imebaki. Nyingine zimebebwa na maji. Wananchi hawa siku 6 sasa hawajawahi kufika town kuweza kununua, hata wale wako na pesa hawawezi kujisaidia. Yore mag wuodhe ong'ikore kata mana kuonde mag buto oruombore piny eka jodak temo mana choko manyalore mar temo gero kiru mamoko maginyalo butoe. Matimore kata odoko ni jokor lwasi to wacho ni koth pok ochakore motegno. We will do everything that it takes to ensure that the infrastructure is restored. But until the road is passable, we cannot be able to undertake any activity here. Of essence and critical importance is food situation. Jodak manyandot mar Kenya e kwano lal mag diek, rombe, dhok e kinde ma oula mabubni no ywero nyaka jambgi e kata modong' bende kukni e kind midhiero mar koth kod oro. E piny owacho isundo mondo chwalie kony ne jok moyudo lal e kendo chiwo yore mag reso midhiero makamago. Hali yake iko kwa hatarini. 4 days within maji kula chakula aje washe moto, chakula yote imeenda na maji, hakuna kitu yote 0+0. Esechego jodak bende okwayo jo Samaria mang'on mondo yochwal negi chenge manyalo reso familia makech nego e kinde ma midhiero kaka mage weyo ka utegi bende okethore. Sisi naomba kwa ushuma kwa wananchi ya Godoma, angalie sisi, alete helikopta, ndege yake, alete chakula haba. Wananchi kweli sisi mmeumia. Siku 5 sisi bado kula chakula. Shule kusha mefunjika, hospitali hakuna, madarasa hakuna, yumba hakuna, musigo yoyote meenda, hakuna kiosk yoyote iko hapa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kamachielo jopur alode gweng' masusu wa kaunti ma Narok to Moradua kod koth machwe sane. Jopur go wacho ni duogo mar koth osemiyo gi ohala kalode kod mwandu moko mag lowo ma gipidho kaka rabuond, waru medo miyo gi yuto. Gimedo ni bei mag mwandu gi osedhi malo ka joma dwaro kodhi mapiyo kata mago mapidho bende koro osemedore. Bei ya mboga kwa sasa hivi kulingana na ile stock tunapata, tunaenda tukibadilisha bei, kwa sababu sasa unaweza pata stock vizuri, na ukiangalia vizuri huko kumenyesha for the last 3 days. Kwa hivyo kulingana na kunaenda kukibadilika, tunaenda tukipata proper bei proper ya kunini ya kuuza. Kwa sasa hivi tuko tunapata bei ya cabbage ya shilingi 20 na shilingi 30. Tunanunua kwa bei ya juu sana kwa sababu tunanunua shilingi 6,500. Tukiingia kama ni kwa mbegu pia hazipatikani kwa sababu nazo tunanunua shilingi 3,000. Tukiingia upande wa carrot naye, upande wa usafiri ndio imekuwa shida. Magari inatulipisha bei kali sana kubeba mizigo yetu. Sasa mvua ikiendelea hivyo, serikali wao wameshukisha fertilizer hivyo, mambo itakuwa sawa. Kamachielo nyakoro mgajuang jokanya sekta masomo kaunti ya Migori ochako ng'wech mar kedo kod midhiero mathiro weche somo ma oting'o kwan mamalo mag jopuonjre maringo skul kod duoko marach mar penj maduong' e sub county ma Nyatike. John Juma miyo waler mathoth koya e kaunti ma Migori. Kwan mamalo mag jopuonjre maoyo sikul kapok otimo penj ma klas 8 kaachiel kod klas 12 kod dok piny
mar kwan jopuonjre matimo maber e piny ma Kasaboro kod 12 pod kelo wich bar e subkono Manyatike e kaunti ma Migori. Kaka yo mar kedo kod midhierogi, jokanye sekta no mar somo ma oting'o jobono Manyatike ne obedo kod romo e skund sekondano mar Ageng'a mar poro wach kendo idio makare ma inyalo tiekgo midhiero ariyogi. Ya nini tuwe na shule imejengwa mzuri kama Manyatike na kuna wanafunzi ndani? Inasaidia sisi na nini? Are we getting anything from that school? Amor nikech waneno ni wadong chien. To onge ng'ano mabiro konyowa en mana wan wawegi. There is a generation gap. Maka nyithindo moko somo maber to wabiro bedo maonge gi professionals manyalo replace wa. Actually, it's so bad if the whole of constituency, the whole of this sub-county Nyatike as a whole, we can only produce one A student. While in some sub-counties you will find A is almost one school producing over 10 A's. Moko kuom gigo eko moyangore ni thiro weche mag somo e subkono Manyatike gin moting'o mako yemo mondo e kind rawere, weche mag lupo, weche mag kunyo mula kaachiel kod mamoko. Mako rech nam, nyithindo ringo high school dhi mako rech Migingo. Koro mano gilal nwa. Machielo gold in Nyatike. Ji oringo lale gold koro ok gibi e school. Gimonade ma ji dhi e chiro ng'er, nyithindo ok bi e school kech gimanyo pesa. Nyombo moiu mar nyiri en gima timore ka adara. Jonyuol bende korose kuom koso siro chendego mag somo mag nyithindgi e subkontino. There is no single teacher we have called when a student is sent home and they have turned the student home. They keep them there. And you, when your kid is kept in school, he is being taught, you take advantage, you don't pay fee. We must play our role as parents, then we demand results from teachers. Ka higa moro perform maber, nyithindo dare machielo bire ma. Ka higa moro machielo chako perform maber, nyithindo dare dhie ma. Jopuonje gwego mag Nyatike be nyaka sani koro ywak ne gikale ageta mopogore opogore ma bende koro miyo thothgi ok nyal timo tijgi e yono makare. Yore ma Nyatike bende richo, sani koro wuoth tek. Ka koth ochwe to kata kaka nyithindo dhi e skul onge, kata wan jopuonj kaka wanyalo wuotho tek. Lipot mar kweno mar oganda mane otim kod duolno ma ochung' ne kwan oganda e pacho kae e higa mar 2019 iyango ni subkono Manyatike ema otelo kod kwano malo mag jopuonjre ma oweyo sikul e kaunti ma Migori e atamalo 21.6. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol marito kendo jiwo weche apaya kamoting'o te oganda e berito chike apaya bombe Kenya Urban Roads Authority koro chako chenro matego jopuonjre skunde ahinya to mago mayudre kuonde dak mayuto gene piny ewi chike mag apaya kendo ber marito chike makamago. Kakitwak bang' tego jopuonjre skunji giwegi boma Kisumu, Gilbert Onalo maen jalony weche apaya nowacho ni chenro no biro neno ni jopuonjre go orito chike mag apaya kendo neno ni kwand masiche mag apaya odok chien. E kinde go bende ne ojiwo joma tiyo gi apaya mondo mi obed akicha kendo luw chike mag apaya kowacho ni chenro mar tiegruok no digeto nyaka joriemb apiko ma bende kinde mathoth ok rwak nanga marieny kata reflector e seche magitiyo gi apaya gotieno. One of the measures that the government has taken is to ensure these young children who are our future generation, they are taught on road safety, on how to use the road. And the importance of road safety, since it is an attitude to the mind, when we come here on the road, it will help them to imitate what they have been taught in class. This is one of our major roads. It's very active, so we have always ensured that Kura comes and equip our children on the road safety and also like on the measures to take in case of anything. First aid classes, we taught it, they came and taught it last 2 weeks ago. So they were following up with the road safety practicals. That is why we are out here. As we know that young kids, they are always supposed to be reminded every now and again, whereby knocks can occur anywhere, even by themselves, big vehicles or the small ones. I've learned how to cross the road, and when you're crossing the road, you look left, right, left again. When the road is clear, you pass, but you don't run.
Jatend piny Kenya William Ruto kone oganda jokuria mondo were kod tim matero nyithindo manyiri nyange. Ruto lero ni mabiro chiwo thuolo ne nyithindo manyiri mondo miyo yud somo makare kendo konyo gi e yore mag dongruok. Jatend piny manyo los e kinde limbe mare Kuria East kone kido kod tim makamano osedwoko piny osedok piny bang' piny owacho chako kedo kod tim matero nyiri nyange. Jatend piny kone mondo jopiny oyud ngima makare kod sudo mbele nyaka nyithindo yud somo ma e rang'iny mowinjore to mana kotiek weche nyange na nyithindo manyiri. Wasichana wetu wa hapa Kuria na wasichana si tulikubaliana mambo ya hiyo maneno hiyo ingine, hiyo maneno tuwache, si ndio? Kwanza mimi nasikia wazee ndio wako wakali sana, hata wanasema hawa watoto wetu lazima wafanyiwe kazi fulani. Hapana, hiyo nimekataa. Hawa wasichana wetu, mimi nataka wasichana wetu waende shule, wasome, tupangane na hao tukienda mbele. Mbona wazee nyinyi mmenyamaza? Ama nyinyi ndio mnapanganga hiyo maneno? Hapana, hiyo maneno nimekataa. Maneno ya kuketa watoto wetu lazima ikome. Jolupe sub-county Mabonde County Maseo kwa board Martin the way the migao mar weche lupo mondo miyo pied malongo jogo madwaro lemo mag telo mag the way the yiero mochan dwe mar ang'wen higani. Kolose chula ma oyamo jalup jakom riwruok jolupo ma West Himbo Julius Odembo onyiso luoro ni chenro mar piedho joma dwaro telo ka ok otim makare to joma onge kod ng'eyo weche lupo dipo ka oyudo telo e kinde yiero no. Gikwayo board mochung'ne the way the mondo miyo ne ni joma opuodhi ne laro kombe mag telo gin joma oyango dwach jolupo mapachuka. Wadwa dhi yiero mag kombe mag Dhonambi. Koro akwayo jogo mochung'ne yiero mag kombe mag Dhonambi ni mondo adiera obedi wachni. Sana kapo nono ni ng'ato apply ne dwaro kom, obedi gima free and fair, obedi gima open ni jite. To maduong' ni ng'atni obedi ng'ama chopo kiwango medwaro mar ang'o, mar leadership. Kik wakawa ng'ato ni koro ng'ano oromo to kang' chopo kacha to gima odhi timo ni jopiny to onge, samoro nikech gima odhi timo kia, kich nochodhe mokete kanyo, koro ko understand. Two, akwayo gi muolo ni this vetting process obed ma thuolo kendo obed ma haki mondo ng'atno ma jopiny ohero ema mondo keti. To kik waketi gik moko ma kona ma ka ng'aye to koro kendo watiyo ka ji yware. Nikech BMU fraternity en gima link leadership mar county to kod jopiny ma jolupo. Awakwayo ni sirikal ma county onego donjane mondo samoro donjo office to kia gima onego tim. Omigi kata puonj moro makare mondo ng'ato ng'e ni office modonje onego tim nade, ang'o monego tim ne jopiny. Gima duong' mahinyowa ni ng'ato kosa mitelo okia gima onego tim ne jopiny. Emomiyo nikech chike bende onge malong'o, ng'ato ka nosetiyo mana kuom higni kata 20 pod onyalo yudo thuolo notiyo marach ne jopiny, pod oyudo thuolo mondo mi odonj kendo chako odhi oti marach e ofisno. Koro maga achiel kuom chandruoge ma wan go kaka jolupo. Machielo en ni awagombo ni sirikal ma county ong'iyane kaka nyalo konyo. Wan kod chandruok mang'eny kaka jonam, imakowa gi piny mawendo, jirani jo Uganda makowa okinyi maru to onge gimoro amora minyalo konywa. Koro wakwayo ni thuolo ma janam nigi chandruok, sirikal ma county nego donje mondo oyud kaka nyalo konyowa. Kwa wuok kanyo koro mga jwang'a teri nyaka e kaunti ma Baringo kama jotelo mawuok e kaunti ma Baringo nyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo gol chik mondo jolweny okaw ting' mataya pedha ewi jomaundi mosebedo ka monjo oganda nyandwat mar Hoho mar Okak ka gikoni obila mane oor kono tich otamo. Kutane kod seneta ma Baringo William Cheptumo owacho ni ok gibiyie mondo jopiny omed wito ngimagi e lwet jokuo jamni ka gikoni kinde ochopo mondo mi jolweny okaw ting' matieko jomaundugo. Jod bura ma Eldama Ravine Musa Sirma onyiso piny owacho mondo mi oket okenge mag yango malong'o kama oganda achiel e gwenge Gogole, Bunde kod Magina. Bende ginyiso jatend piny mondo mi ochuog bad migawo mabiro ng'iyo dongruok mar alwora mar Kerio manyalo loko moko kuom kido kod timbe
kuonde mag oganda manyayo kuo mar jamni. Umetueleza. I think now it is the right time you allow the Kenya Defense Forces, the military, to take charge of this situation. Hiyo ndio vile sasa tutakuwa na permanent solution hapa. Waja tukubaliane na mulete hoja parliament. Musa Sirma hapa na Kiborek na Maglab na wale wengine wako tayari katika National Assembly wapitishe hoja upewe nafasi ya kupeana nafasi kwa jeshi. Katika Senate vile vile we are ready. Hii watu wanapata wapi bunduki na risasi? Tuanze na hiyo. Ikisimama isiingie hapa. Tunataka kujua wale ambao wanaleta hivi vitu. Hapo ndio mahali mwanzo wetu. We should form a state department of the Kerio belt that will be charged with the PS to monitor the development and the progress of the area. Like ASAL and other things, we have to come up with a state department that its work is to deal with the situation in this Kerio belt, so that we get to have a sustainable plan for this insecurity, and we have to get to where we are going. Nyakora Mgajiwang bende imor kod bedo ni nyocha omed town machiegni kodi ma obedo municipality. En gima osenene counties makaluo chakre higani kendo paro medo pogore wi meto mag kwan municipalities e counties makaluo. Na Karino Koth leronwa e mit mar bedo kod municipalities nitiere lit moko ma opondo kendo mabiro medo ne jodak ma kuondego ting' mapek. Counties ma Migori, Homa Bay kod Siaya oseyango bombe abiriyo kaka municipalities e dweche adek mosekalo. Migori chiegni tieko puodho Kehancha kaka municipality manyien, kama koro dhi kelo kwan mag municipalities e county no nyaka 4 ka oriw kod Migori, Awendo kod Rungu. E county ma Homa Bay, Kendu Bay, Ndiwa, Mbita kod Oyugis koro osechwale rang'iny mar municipality mana kaka boma ma Homa Bay. Okang' mamoko kuom jopiny osemor godo ka gipuoyo kaka dongruok mabiro kod ber. Wamor gi chenro mar medo municipalities e Homa Bay nikech wang'eyo ni medo municipalities biro gi dongruok mopogore opogore. Waneno kuom ranyisi kane Homa Bay bingni en municipality momiyo wayudo chiro manyien mane kech World Bank thothne pesa mokelo to bire municipality direct. Koro mano kano ochako omedwa municipalities machalo Kendu Bay, Mbita, Goyugis, wamor kabisa kendo wagoyo ne governor Gladys Wangairo kamano kuom bedo gi paro malewa ilano. Biro ma municipalities gen giba be nikech ka gibiro to miyo kata mana sirikal owegi yudo allocations manya kata pinje maoko kata grants moko manya biro mondo omany kaka nyalo tingo municipalities ge yor dongruok margi. Seche ma mano timore miyo migepe mang'eny e weche mag labda mag pi ma within the municipalities, weche mag apaya moko matindo tindo madonje kur gwenge ma jodak within the municipalities go yaore. Sama oponi World Bank pogo gimoro so biro chuno sirikal mamalo kaluwore gi telo mar ofis mantiere mar chiro mondo miyo yier obed kod gi piny mondo mi gichopie gik mantiere. Konchiel gin kare nikech bedo kod municipality nyalo nyayo dongruok mag gero nderni kod chiche, mana kaka gavana ma Siaya James Orengo ne osingo kane oketo koke medo Ugunja kod Bondo mondo bed municipalities. We have had discussions with Kura and with the other agency when we were looking towards this occasion to determine that when Bondo and Ugunja becomes municipalities, the entitlement for municipalities generally are also reaped by our two towns. Kata kamano, lokruok mabiro kod municipalities ni kod pek mare. Ka gedo mag boma nyalo kelo muko mag ute mag ohala kata mag dak e okang' manyalo weyo jodak kod achiedh nade. Choko mag osuru bende nyaka medre kaachiel kod lokruoge mamoko e ngima mag oganda. Municipality ko biro ka
kata mana joma nitie kaka jokosinjo ok moiko jokosinjo ka iwinjo jokosinjo ok nya ika koro gini wachno chandowa matin to municipality kabiro bondo orengo wakwayo ni orenga wach achiel kete kabisa okonywa mondo ne kaka stage ni yao then weche mang'eny kaka joboda wane kaka wadhi mbele pamo pek to nyago kel ke sama municipality biro obiro gi yore mopogore onyalo dari kamidakie mondo mi olos kanyo bed maler to onyalo kelo gigo mopogore maler en wan kaka jobondo nyaka warwake mondo wang'i kode mondo mi chieng' moro obednwa gimoro manyalo konyowa. Ka igolo johala tijwang'ogi to mano gima ok wadwar no jwang' johala nodhi obolgi ne pangla kata in koro ng'ata onge ng'ama ong'eyo kama inyalo bede ni dwa manyo kiin koro miyo kanyo to wakwayo ni kaber to nengo many mokwongo sirikal omany kama nyalo kete johala go kae to tok ketogi kamoro ka giduog mana gi jok manowuok kacha ka. Municipalities bende biro kod osigo mar chulo jotije mamedore kokalo e board matayogi ka bende counties pod yuto gi yulo kendo thothgi ni kod choko matin 25% ma onego gichoki. Kaka wan wa johala kata ka municipal biro kik sandwa oketwa maber kech municipal no biro dwaro pesa to wan wa johala wan ema wagolo pesa nikech wabiro golo tax. Ka opogore kod dwaro mar chik ni municipality nyaka bed kod jodak ma ok tin ni kind 70,000 nyaka 249. Moko kuom counties bende wachore ni pok ochopo dwaro mar bedo kod chenro mar gero ute. Nyalo mar nyayo yuto moromo chop ne jodak dwachgi nafas maduong' moromo yaro municipalities go kaachiel kod wito taka e kind dwaro mamoko. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ateri pau tuke nyakoro mgajuang bang' wuok e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e kar saa 7 otieno ma piny oru godo kawuono. Tim mar Harambee Stars osemole piny mar Iran. Tim no mitaw gi kocha Engin Firat igeno ni biro timo rako mar yot kapok gitimo rako ma timo ikruok ne tugo mar osiep gi tim mar Iran odiochieng' ma tich ariyo. Kenya biro rakore gi Iran e alap ma Azadi Stadium kochakre saa achiel chieng' tich ariyo kageno mar Firat en mar kwanyo puonj kowuok kuom Iran ok mana mano mar manyo loch kende. Stars mosebedo oko mag tuke pinje bang' riwruok matawo tuke mag adhula piny mangima FIFA miyo gi kum mosebedo katimo rake alap ma Kasarani kuom juma achiel. Johera mag adhula keto geno ni timno biro tiyo maber kar odoko ni midhiero osebedo mathoth ndalo mokalo.
Korom gajong mani makelo e giko mar kidini mokwongo mar chendo maratil kaking'eyo pile kidini maratil kara chendo maratil dire kidenje ariyo achiel wakeloni weche manyien bende koro rumo sechegi kasani koro weyo ne George Bati thuolo mondo miyogo kod mbaka maratil sani weche siasa osebedo kotedre pacho kanya korom gajwang entiere kanyo gi yawuot lu ariyo kanyo kinde ariyo bende oting'o kanyo Kidi Mwanga kachiel gi Weche akiani ratil di yiengore kanyo Bati ing'eyo mana kaka isewacho Lydia ni siasa medo twere to siasa ni bende jigoe mbaka jomoko nitie ma ywak korgi jomoko bende ywak korgi duoko dhi wuok kama chalo nade wach mar ng'anyo madhi nyime moko kuom jo siasa mawuok e piny owacho koni Raila temo timo mano mondo mi omany godo mosruok e kinde gi jatend piny Raila owuon to kwed ni ngang onge gi thuolo mar mosruok kendo kedo ne oganda joma nitiere sirikal moko bende wacho ni ok gibi yieyo moro amora mondo mosruok obedi e kind jatend piny William Ruto kod jatendo mar Azimio Raila Amolo Odinga. Mae momiyo kawuono wan kod twak ka ya moko mawuok e gwenge mag Luo bende koro wacho ni thuolo mar Raila bede siasa rumo kendo wene joma moko. Odhi yengore kama chalo nade an gi Kidi Mwanga kachiel kod Weche. Lydia kaka isewacheno e kaka en anto koro we mondo ket wenda gi obed makare mondo ka waduogo to koro twak iratil. Bati samoro Kidi nyayo aratil winjo ket gik mara haya korom gajwang en twak mabede biro bana seche machuok bang' ma nyisi kanyo ni Kidi Mwanga kachiel gi Weche kamano kanyo yawuot Luo bende gino kinde achiel wuoye kweth mar Azimio la Umoja achiel wuok kotende weche mag Kenya Kwanza en twak mabende wang' wane kama ratil yiengore aweyo thuolo ne George Bati nyinga Lydia Okeyo wasebedo kanyo gi Winnie Adoyo mosebedo kala kuna weche gi Today we launched the Safaricom Strategy 2023 to 2026, and this is a product of very